Mana kamano nyakwara mgajwang kamora mora ma intie ma en Ramogi TV wabiro ni achiel kachiel koke county ma Homa Bay county namba 940 wago ero kamano maduong' ahinya ne yawa duto mane oyudo thuolo mar yuoro e chenro mar Ratil ka ne odoko Ratil mogik nyaka ne ochak timo chenro mar luorruok e piny luo mangima ka watemo poro wach gi jopiny to wang'iyo ni to wasego kenge machalo nade nyaka ne wabed kod sirkal mag loch gwenge oru maber koni mana koyo machucho chimbani kotuch maber an kod geno ni wanabed kodi ka nyaka giko mar chenro wibe kikwil ni ma chenro mabende ni achiel kachiel kokal Ramogi TV kachiel kod Ramogi Radio nyinga en VOJ kaka pile ma en chenro mabede baino mare en kolo kendo fuono weche mopogore opogore mamulo ngima oganda ka wadong' kod ndalo 21 kende to jo Kenya dhi e yiero nyakwara Ramogi en kitikruok mane ma oganda jo Kenya nam gi jo Kenya moko nego magi duto wabro wacho wibe kikwil ni wan kod Charles Odhiambo kachiel kod Edwin Okoth mabede bro konyowa yango weche matimore chenro ma kaka wanene okinyi makawuono ero kamano madonga nyaka mokwongo adhi achiel kachiel nyaka Nairobi kamiyo Edwin no ngiswa ni to Nairobi chiew nade to mose jikwara Mogajwang Edwin oyawre kendo machiegni kaka wanene makawuono ero kamano ahinya Victor ageno ni imbe chiew maber kendo Nairobi ka wachiew mana gi koyo to gi koth bende nyidho gokinyi koro koyo mar dwe mar abiriyo cha kore komako maber to kata kamano lwasi mar siasa be pod meno mana bet maliet mana kaka tinde orwaka ma tinde amba ago siasa koro nyaka angek ni lwasi mar siasa osebet maliet mana kaka imbe ni bet kode maliet dala mar Homa Bay kanyo. Ero kamano Edwin ng'eni nitie jandiko moro iluongo ni David Easton jomosomo political science ng'isi ni ne otemo fuono ni to siasa en ang'o politics en kaka ipogo mwandu to ng'ama yude tipoge nade koro kiwacho ni warwaki e siasa ng'eni kata bed ni ndiko weche mag ohala ben gi component mar siasa iye kanyo nikech en mwandu mijipogo. Ang'eyo kamano Victor kendo ang'eyo ni siasa kata ka ino kin gi dhongere wacho ni kokin interested gi siasa to siasa to ni interested kodi omiyo mano wach mang'e maler ahinya to kata kamano atemo mana ngeko ni ahinya pacha ok dhi ka kor ka siasa kono to bang' kaka twak mosebed go kae jumbe mosekalo tinde dong'e no ka paro ni mana ni siasa lwasi mar siasa ne chal nade e dala mar Nairobi bang' nyisi kaka kor lwasi chal. Ero kamano ahinya ero kamano nya Charles Odhiambo oyawre kendo machiegni kaka wanene makawuono Victor Charles akiani yani wuoyo koda kawinji maber ahinya akwayo midusa ma mondo mi olosi e duol kata kamano aneno ka waziri wa fedha osewuoyo aneno kiling kura paro ni an wuoyo koda oyawre ahinya kendo amor mokala go ne Nyasaye erokamano kuom odiochieng' makawuono. Erokamano nya Charles kapod manan kodi kingekno ni to ang'e ni sebedo kilogo gik moko mathoth ng'iswa ma osebedo ka berni to mano mosebedo karachni. Erokamano ahinya Victor koro tawinji maber erokamano ne midusa ma mokwongo agone Nyasaye erokamano ma osebedo ka berna nyoro nyayudo thuolo Nyasaye nyokecha ma adiro kanyakla gi jokristo ma St. Gabriel's Karundu kanisa jokopere kendo wayudo puonj maber mokalo koa kuom Father Julius nyowuoyo kuom dhano gi timbe dhano chal ka gima wakawo mainowa gi timbewa gi nyalowa duto te wakete ringruok luwo wil gi chuny ma Nyasaye odich go nyo omiya tem mar paro mokalo mondo ang'e ane kit wuoth mawuotho e piny ka omiya paro ne en gima ber ma tek Victor en ni juma mokalo te kamoro amora miwuothe tiwinjo mana ka jonyuol ywak nyithindo dok e skul ngima tek mokalo jopuonj be kiromo go jopuonj bende ywak ni migawo mar puonj koro nyisogi ni ok ginyal golo nyithindo ma pok ochulo fees to gin bende onge kaka gita skunde mit koro chal ka gima nyithindwa ema ni kamarach kech jonyuol uchumi tek negi ma ok ginyal puonjo nyithindo jopuonj bende onge kaka pidh nyithindo e skul kata mana somo kiwe pidho gi nikech nyaka sani ing'eyo ni nengo mar somo iluongo ni tuition ni e lwet sirikal te ma ok dwa ni janyuol ochul kata gimoro matin joma riek skunde mariek kuonde ma ji riek to jonyuol romo e aput matindo to wacho ni nyathi ok mar sirikal we wagore fine wayud gimoro matin mondo wamedie mondo nyithindo yud kaka somo to kuonde ma jonyuol onano ni sirikal nosewacho ni kawo ting' mar puonj
to koro tich tek mokalo nikech kata mana nyaka tich abich kata doko ni jatend migawo mar puonj George Magoha nolando ni pesa dhi betie skunde mar free day secondary education to gi free primary education. Jopuonj mathoth kiwuoyogo to ng'isi ni gin pesa no kata mana ndache mapok gineno. Koro iwuoro ni ma koro wadonje e juma mar 2 pesa ming'iewogo kata mitayogo chenro mar puonj onge. Sirikal owacho ni jonyuol jopuonj kik duok nyithindo pacho ni jopuonj mondo oti gi matin magin kono. Jopuonj wacho ni matin mwatiyo gono to koro wakati. Koro okan gadieri adwa mana kwayo janyuol ka janyuol mondo dhi ane skul kuma nyathine some mondo nona ne ni to be nyathine somo adier nikech nona taparo ni nyithindo ni kama tek Victor mane gima chando chunya pach ji tesa ni koro dhi mane weche yiero onge ng'ama paro kata mana ngima mapile somb nyithindo dak nyithindo ngima nyithindo onge ng'ama ng'iyo sana. Erokamano enya wach malit mokalo kalro koda chal mar weche mag somo e Kenya kama ngima. Erokamano nya Charles ka dipo nitie gimoro amora medwa medo kapok amiyo Edwin thuolo. Oyo an kare arito mana winjo pach jatend migawo mar omenda manie studio no ewi chal mar uchumi mar piny Kenya. Erokamano enya Edwin ang'e ni isebedo kiluwo gik moko buora king'iswa ni to mane misebedo kiluwo marach ni to mane misebedo kiluwo maberni. Erokamano ahinya Victor. Maseneno kaberna e juma mosekalo en bedo ni koro jotelo ma laro kombe mopogore opogore nyalo romo matim twak kendo wach ni gidwa timo nang'o ka giyudo telo kendo ng'ani wacho mare to ng'ani wacho mare kaka nwaneno e kaunti ma Nairobi kendo nwaneno e kaunti ma Machakos. Kaka nene ni ma en gima ber nikech ma okang' maduong' ahinya ma wasekawo kendo demokrasia marwa dongore nikech koro waneno ka jopiny nigi thuolo mar yiero ni ng'ani wacho nang'o to ng'ani wacho nang'o. Jofwambo be nigi thuolo mar penjo matek mar penjo chalo interview mar tich. Sapani mae kaka telo mar siasa pok wamiyo thuolo machalo kama kuom ndalo mang'eny ahinya. En ga en warom e pap to ng'ato keto thum to ji omiel to ji opango line to migi mia to sani awinjo ni mi pesa mapad nyaka wi ni kaw ma iwuog e line dhi kabisa. Koro ma thuolo maber ahinya. Jopiny koro nigi thuolo mar winjo kendo yango ni ng'ane dwaro kama to penjo gimoro mwawinjo ga kaliekore cha be no penje to duoko kama. Emane waneno e kaunti ma Nairobi dine Sakaja gi Igathe we wuoyo kaka ne giwuoyo cha to jopiny dino bet kok ong'eyo maber ahinya ni to ng'ama dwa timo nang'o komiye thuolo machalo kama. Apani mano gi kora neno ka en okang' maduong' ahinya. Gima bende okosemora ahinya en ni wasebet gi sirikal kata piny owacho mar tend kor gwenge sani koro wadhi gi higni 9 ochoma 10. Omenda maromo chiegni $3 trillion osedhi e counties wa ma Kenya ka kendo mano budget moromo tero Kenya mangima oromo tero Kenya mangima kuom higa achiel. To omenda gi king'iyo gi mos pok waneno pogruok maduong' ahinya. In isewuotho e counties kata 4 mag Kaluo ma isebet kwatime e ratile kor gwenge. Iwinjo ka ji penjore ni to riwo choko pach jopiny e timo chenro ma piny owacho go timo pod ok dhi maber. Gibet abet to gin ma giwacho ni wadwa timo kama to gitimo. To omenda mang'eny bende king'iyo gi report mar CRA wacho ni ichulo sara mang'eny moloyo kaka itimo dongruok. Koro kang'e ni kwa dhi mbele kama to be wabro yudo olemo mar tend kor gwenge piny owacho mar tend kor gwenge koso gini koro bobet ni devolution en gima no bira to omenda wa malo to ridre piny to koro joma dhok mane chame malo ka ema koro pog kendo koro chame gi piny kocha. Apani mano gima kikora kosebet kamora ahinya. Erokamano ahinya Erokamano nya Edwin kuom wach mangima kamano nya kuom gajwang'. An gimumora mokalo en riwre kod jowetewa mar Ramogi TV, Ramogi Radio kod kambi mar All Media Services mar oro ote meka mag puonj gi pak ne HSC Adori Nyaro kuom Munyar Magdalena kuom dhial manyocha jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta odhialego e mich mar Head of State's Commendation kuom tich mar ratego ma osebedo kotimo e yore mag keweche ne oganda
kokalo kuom nyakalondo ma Ramogi Radio. En gima wakawo kod mor kod nyadhi kaka dwarore nyakwara Mugajwang, kendo wago erokamano maduong' mokalo ne mich makamano. Mopogore kod mano bende en gima Nyasaye omiyowa. To jomadongo, kapok watemo dhiro tie chenro ma kawuono, Edwin, imulo wach moro kanyo ni yande waneno twak mararia mano obede kinde jolar kom mar gabna e kaunti ma Nairobi, kendo nomiyo jopiny thuolo mar temo goyo jogi kogno kendo pimo kendo chiko itgi ni to jogi nigi ajenda mare. Siasa sani koro chuo chieng', Edwin, kendo wageno mar bedo kod nyasi machielo odiochieng' makiny ma bende biro daye dhog jok malaro jok ma bende oteno joma laro kom mar tend piny Kenya. Be iparo ni bedo ni chenro ma kamagi oketi nyalo loko pach jopiny e yo moro amora kaka gidhi gombulu e yiero maduong'? Ang'e ni pinje machalo Amerika itime, pinje machalo kata Uingereza itime, kod pinje mamoko mathoth mokalo. Kenya kane watime higa mar 2017, ok ang'eyo ni ma bende nyalo biro konyo japiny kata loko kit kaka jopiny dhi gombulu e yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Kinone matut. Demokrasi wadongore, Victor. Omiyo wasea mabor, wasea kamane iyiera nikech nitie seche mane chuni nyaka ibed ja chama ma kama mondo iyier. Wasechopo kama koro imbi yiero ni adwa duond bura mane madwa siro, to ng'ama chung' kanyo madwa siro. Apani wasego okang' mabor. To bedo ni twak ma kamagi timore en okang' maduong' ahinya, nikech king'iyo lwasi ma jogi twakie kata lwasi ma giwuoye en kama samoro ka ji nie pap kuch. An ndalo machon ambe na seche moko achorora machiegni gi kama jasiasa moro wuoye kata gweng'wa kocha. Tiyudo ka kidhi kanyo gi ng'at achiel tiwinjo ka gima wacho ok mori, to samoro joma nosegonyo be nie iye kae. Ok inyal kata ting'o duondi, ok inyal penjo, ok inyal wuoyo. Ang' ne ling'a owacho gima ok konyi, be ok iwinj ka owacho gima nyalo kelo pogruok moro amora. To onge gima inyalo timo. Kanyo koro kata wacho mani abro gero ndara, tini maber ni MCA ni to omenda modhi gero go ndara to onge. Abro loso daraja to iling'a ling'o gi kech seche mitinga duondi kama to en gi joge moko kanyo be inyalo neno matek. Koro lwasi ma jogi okete en lwasi ma iluongo ni level playing field. Gichung' kama rom, koro wuo wachnwa ni tidwa timo nang'o. Japiny ahinya ma poko yango ni osiro ng'a. Nigi nyalo yango kosewinjo kaka jogi wuoyo. Penjo moko bende nitiere nikech sani e yor mbui ka gik maliekore ng'eny. Ng'ato iwacho ni kia nokwala ang'o, ng'ato notimo nang'o, ng'ato ndalo manotiyo kama kamano kotiyo maber. Koro penjo gi kowuok to penje to japiny sani ng'ama riek. Inya kata somo gima dho ngere luongo ni body language, kaka ng'ato timore, ng'ato moro biro moleo, ng'at moro tiyo kaka duoko ji marach, samoro en gima wacho en ogo mana ng'ato, ok owach gima ne odwa timo, en oyanyo mana ng'ane. Koro sani jopiny nigi thuolo mar winjo gigi, to ka giwinjo gi kamano to an gi kora neno ni kata kok ahinya to nitie kaka onyalo ywayo ama onyalo wito jomoko ma kaka gidhi go ombulu ka chieng' yiero chopo. Erokamano ahinya. Kweth mar Kenya Kwanza ma otele kod William Ruto madhi laro kom mar tend piny Kenya kod tiko mar UDA kokalo kuom jawach e lo campaign secretariat margi Hussein Mohamed yande olieko ni kamoro gine ka gidhi yware nyasi ma kamano. Ok ang'eyo kaka jafwambo gi keyo ma osebedo kalo wach ni iparo nade? Giywak ni pap chal gima okopie kalo kod kaka ute mag fwambo osebedo ka temo menyo rallies maggi. Koro gine ni onge tiende. Ok apar kamano nyalo konyogi nikech mokwongo kaponi pap ok opiew e yore mamoko. Mae kama pap koro opiew mokwongo. Ok inyal wacho ni pap ok opiew e yore mag kaka iwacho wecheu e ute fwambo. To magi koro ute fwambo mochokore kamoro achiel temo miyo thuolo. Pani mani thuolo makende mar yango ni to kata bed ni pap ok opiew to koro wayudo pap komiwa pap mopiew ma wadwaro ni to koro wadhi timo nang'o. Omiyo kapar kamano gima nyalo bedo maber ka ok gibiro nikech mae thuolo makende ma gimbe gin gi kaka ginyalo wacho weche gi maber. Tapani bedo ni kokiwuoyo to nyalo ketho moloyo kiwuoyo nikech seche moko ling nyalo miyo ji thuolo mar koro paro kaka gidwaro. Apani king'iyo Nairobi, ka tiyo gi ranyisi ma Nairobi,
dine Sakaja we biro e twak kata kaka nobiro molewo awach ni koro nopobiro apani dino hinye moloyo nikech king'iyo kaka biro ne kende kata kaka nolewo no bet okonyo matin okonye duoko penjo moko okonye wacho weche moko ma ji parogo debe ni okobiro to sani di koro ji paro mana ni Sakaja manokobiro cha wakia kata gik manonego penjo mani onego penje okopenje okoduoko gik maliekore mabe samoro moko gin adier koro dhi mana mbele omiyo ma thuolo ma ng'ato nego wach ni dwa weyo moko dhi nikech kok idhiye tapani lal ne ng'eny moloyo kidhiye. Erokamano iwacho gi dholuo ni ling ni kimi nyaka ibed ng'ama tiyo gi thuolo moro amora miyudo. Charles Odhiambo, wan e kinde matek ndwari. Higa mar 2017 jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta ne oweyo ma ok odhi e twak mar jolar kom mar tend piny Kenya. William Ruto gi Lange bende kaloro koda ote manyogol kod Hussein Mohamed oseketo ranyisi mondo kamoro ginyalo weyo mok gichopo chenro makamano kage ywak ne chal kagima papo kopie. Report mar Media Council of Kenya yande olieko ni nitiere jochung' moko ma bende yudo thuolo malach e ute mag fwambo. Nyocha ka kendo MCK ochako gol report moro ni chal kagima jalup jatend piny Kenya ema koro imiyo thuolo. Weche ma bende team ma secretariat mare ywak ni okena dieri ma inyalo wacho nang'o ka ok odhi biro konye to kodhi be biro konye. Erokamano Victor. Twak e kind joma laro kombe mopogore opogore ahinya to e content mae koro bedo aparo ni thuolo machielo kendo maber mokalo ma jopiny nyalo pogogo tama to gi ng'ur. Gimomiyo awacho kamano mokwongo Victor, ipenjo penjo ni dhi konye koso ok nyal konye. Kapok aduoko penjo no, dang ng'is mana jo kweth mar Azimio ni gi ik migosi Martha Karua gi migosi Raila Odinga gi mikai Martha Karua network kik gimbeki nikech jo Kenya Kwanza wacho ni ok dhi biro. Inyalo paro Victor, higa 2017 jo kweth mar Jubilee kweth mar migosi Raila Odinga e kindeno to kiyiero nowacho ni gin ok gidhi e Supreme Court. Dakika mogik jo Jubilee nopo mana ka jogi ni e Supreme Court kendo ne gipo mana ka bura osemwomogi. Mokwongo gima kweth mar migosi William Ruto wacho ananeno no nyalo bedo tactic mar siasa nikech ka giwacho kamano to jok ma gipiem go nyalo mbeko tole ikruok margi. Kachopo kare to biro nenore marach ni jok Azimio ne ok oikore maber. To penjo mipenjo kanyalo konye kata ok konye, sama osechope ni Victor, gi pacha neno ni chiegni kwana ta malo 80 mar jok madhi go ombulu, chiegni kata mana 90 mar jok madhi go ombulu oseamua ng'ama gidhi gone kura. Nitiere jok ma kata koro ang' William Ruto wachang'o kata otimre nade kata ing'ise ang'o kuome teno dhi gocho ne William Ruto. Nitiere jok ma kata ang' Raila Odinga wachang'o kata otimre nade kata itimang'o kata iwachang'o kuome teno dhi go kura ne Raila Odinga. Kwan mar jok modong' kata kineno paro ombulu mag paro opinion poll mang'iso jok ma undecided, jok ma pok ong'ado kuma dhi goyo ombulu ni piny ahinya. Mar ariyo, Kenya ka mopogore gi pinje ma osedongore kaka Amerika ma gitimo gimoro ni exit poll. Tiende ni sami wuok kar luto ombulu tipenji ni go ombulu ne ng'a. To ng'ato wacho ni an agocho ne Victor, ng'ato wacho ni an agocho ne Edwin. Sami tieko go ombulu utfwambo weche nyaga lieko ni kaluwore gi exit poll mwatimo ng'ane oseyombo gini. To Kenya ka ng'ato nyalo wuok e polling station to ng'isi ni an agocho ne Victor mana mondo mi oneno kaka kamoro winjo ni nyingi Edwin Lagat to in mipenje to wacho ni an agocho ne Ruto nikech oweni nitie gimidhi miye. Koro Kenya kae kowach ni undecided go tek ng'eyo kuma gidhi goye kura. Samoro gidhi go kura kaluwore gi kako gonygi,
samoro gidhi go kura gi rumbi mar ji ni ng'ane nigi ji mang'eny, to ma emo mineno ka josiasa e Kenya ka pod kawo kinde kuonde moko iwacho ni gisombo ji gitere rally magi mondo mi owich pach jopiny. Hie jok mago kura kaluwore gi gik miwache debate, kaluwore gi manifesto, gin jok manoseng'ado kuma dhi goye kura maonge gima dhi lokore. Omiyo biro migosi William Ruto e debate kata koso ne biro ok dhi loko mang'eny ahinya, mak mana gima dang'is jopiny mabiro neno debate ma tich ariyo kiny mar Martha Karua gi Rigathi Gachagua kobiro, to kod juma manyien mar Raila Odinga to gi migosi William Ruto kaponi obiro. Chikitie gima ok owachi, we chiko itie gima owacho, nikech gima owacho nikech odwa ni mane gima odwa ni mondo iwinji. Chikitie gima ok owachi, gima ok owachi ni jolony luongo ni the unspoken message. Ing'iyo gik ma Edwin wacho kako osebedo kowuotho gi ji, sama ng'ato wang'o iye maonge platform mar presidential debate, odwoke nang'o? Sama oyudo ng'at mobiro kwayo gimoro modenyo, odwoke nang'o? Kanye kama dwoko nitie. Mamoko gi to gina mar nyiso ni demokrasia koro tegno, to onge lokruok maduong' ma gikelo. Nikech kata mana chieng'no ing'e kaka migosi kawa wacha dier, ing'e kaka migosi William Ruto dhoge wero. Ka ng'ikete gi migosi Raila Odinga madwa chano wach mos, to gikone ibiro winjo ka jowacho ni ng'ane William Ruto no wuoyo pera. Ok mano ongiso kaka ji dhi gomo. Koro aneno ni ok dhi koso konye japiny manigi wach. Chikitie gima ok owachi molo gima owacho. Chikiti gima ok owachi mane chuny wach. Erokamano ne Charles Odhiambo. Charles, itemo lieko ni lipode mag opinion polls kata mana nonro mag paro osebedo ka ng'iso kwan malo mar oganda mapok ong'ado kaka gidhi go kura. Wanyalo paro kata mana higni machien higa mar 2007 opinion polls osebed ka itimo. Ng'eni sani wan gi chik matayo kaka kembe gi onego bed ni koro timo nonro margi. Tinende wantie kod kembe ma bende manyien mochako siko kende. Be nonro mag paro gi bende nyalo ka konyo loko kaka ji go kura e Kenya ka. Ahinya ka wang'iyo kaka Kenya waka chalo. Adier Victor, ombulu mag paro nyalo loko kaka ji go kura. Tuanie gi ji mago kura kaluwore gi ng'at ma joge ng'eny. Koro jok miwinji wacho mana kaka wacho motelo, sama wuoye kodini jok ma dhi go ombulu hie oseng'ado kuma gidhi goyo ombulu. Ma onge giminyalo loko pache. Nitie ng'at ma en ojok no dhi go ombulu ne wuodgi kata tek kata yot. Nitie ng'at mojok ni en odhi go ombulu ne ng'at machielo nikech ng'at ma onego gone ombulu no nyowang'o iye. Nitiere ng'at ma dhi go ombulu nikech ng'ane nomiye pesa. Nitie ng'ama dhi go ombulu nikech en ma ka ji odhi rally saneno ka joge ng'eny. Koro ombulu mar paro ni jok miwacho ni poko amua kuma gidhi goyo ombulu ni, nitie weche ariyo. Mokwongo, nitie joma poko amua adier kuma gidwa dhi goyo ombulu. Girito neno ni to kor ng'ama ratili ywaye mapek mondo kik abed kor ng'at miyombo. Iwinjo? To nitiere jok ma bende rito ng'iyo ni te dakika mogikni be nitie ng'ama nyanyong'a gi wach. To nitiere jok ma bende rito ng'iyo te dakika mogikni be nitie ng'ama nyakelo na gimoro achama thogo. Koro ombulu mag paro gi duong' nikech ging'iso jopiny kuma piny chiko. Mak mana pod adokie gima awacho cha. Ing'e ni wach mar ombulu mar paro en achiel kuom gik ma wasomo koa e pinje maoko e nying demokrasia. Tabu maduong' manitie en ni Kenya siasa wa pod kuom okang' malach kata ka wawuondore pod igoye kaluwore gi kabila. Wan kabindwa siro ng'ane. Koro kama wacho ombulu mar paro donje kaluwore gi gima notimore higa 2007, gima wasungu luongo ni profiling. Samoro ng'ato wacho ni an pok amua kuma dhi goyo ombulu nikech ng'at ma penje penjono osewacho ni nyinge Charles Odhiambo, to samoro ng'at ma penjono ni e chunyi Uasin Gishu Rift Valley. Uluor ni kowacho no dhi gocho ne William Ruto, tanyalo profile.
Koro afadhali olingo e chunye kipenye ni an pok ang'ado ng'ama biro gone ombulu to oseng'eyo ng'ama biro gone ombulu. Kuom mano en makika konyo boko kony nikech geno bochiwo geno ma iluongo ni matian ma lodore to rumo nikech ombulu mar paro nyalo nyiso ni kae Charles Odhiambo ema dhi yudo ombulu te to ka chopo chieng' no kara ombulu mar paro ni notim nonro seche 6 ka Charles Odhiambo abedo gi rali kanyo mokonyo ji maber. Koro en mathubu were to yiero to biro ndalo 20 mabiro wicho se wir kode. So gigi ng'eny Victor. Erokamano. Edwin, ang'e ni e mesa mar weche mag ohala kwan en gima thoth ne itiyogo, iwacho gi jolony ni kwan ok riamb. Kata kamano e paw siasa ka sami timo nonro mag paro gi wasebedo kwaneno ka nitie nonro moko bigolo ni ng'ane otelo mbele kochopo odiochieng' yiero to gik moko lokore ataro. Ok ang'eyo ni kabibete no chalo nade? Victor, kochopo korka go ombulu mokwongo an gi pacha en ni kata bed ni atamalo mar jok madhi go ombulu oseamua kata oseyango ni gito mae kama gidhi goye ombulu. Gigi pod lokore, lokruok ni pod en gimi wacho ni a moving target. Nikech mokwongo gik matimore be ng'eny. Tie ng'at ma samoro okelo tulo kama ne ji time siasa ma ng'ato hinyore, iwacho ni mago ne jo ng'ane, mano boromo mana wilom pach ng'ato. Nitie ng'ama be en jamna mabet duong' ahinya, samoro ji yienge pile pile to jamna lwar mang'eny to gin jamna mamit. Mano be nyalo loko paro. Nitie ng'ama bende nyalo biro gi gimoro mowinjo pach jopiny ma olieko mana kama ji jowetege ma gilaro kombego pok nowacho to ji osebet ka penjore ni to wach ma kama dak jogi wuoye to embe komulo mana kanyo to nitie ji ariyo moko moywayo moloko pachgi. Omiyo an gi pacha ni ndalo 20 kata odong' ma ndalo 25 oromo loko pach jomoko mabe gilok kama gidhi goyo ombulu. To king'iyo kwan mag migolo mag opinion polls, ochalo shopping. Akia ni bisedhi e supermarket kata e duka madongo gi ma ise yango ni an adhi ng'iewo gima chalo kama, mae gima dhi ng'iewo. To kakimedo wuotho e shelves, kakimedo go wang'i koni gi koni, tineno kamoro nitie mobiro manyien ma be pok ni temoga to mori to be nengo ne ok rach ahinya. Teme iwacho ni wakwanyane ma. Ing'eni seche mikwanye no mane chalo ng'ama kod isego ombulu mana kamano. To ok ni pango be ok ni samoro no king'e kata maber to chopa kanyo mineno kako kete mineno ko okete maber nengo ne be ber te be kaka ikwanye te be kaka ing'iewe. Koro mae gik ma kaka ombulu be nyalo chalo nikech sani koro wadhi e supermarket ndalo 20 modong' kod ka ji dhi e supermarket inya chope iye kanyo to kako pang gik moko nyalo loko pachi. Omiyo an pod aneno ni kwan ma igolo gi opinion polls kata gik ma pod dhi timore ka pod wachomo yiero pod nigi thuolo mar loko pach jogo ombulu. To bende king'iyo kwan mawuok mag opinion polls gi, onge ng'ama dwa bet gi kuma ng'ato lware. Ok inyal ng'isa ni ng'ato ntiere ma opinion poll golo ni en gi 2%. To imbe kasori akasa kode ni ambe mane ng'ama nikech an naseketo pacha ni mae ng'ama nyaka agone kura, an mane ng'ama dhi gone. Ok inyal gone ng'ama ni chien kamano. Ahinya ng'ama ni chien onge ng'ama dwa chungo. Ji dwa mana chungi gi team madhi yombo. Omiyo gi dho ngere iluongo ni bandwagon effect. Kama bandwagon ntiere kama oganda mang'eny dwa ni mondo oriwrego. Omiyo kwan gi pod magi bende nyalo loko. Rumbi kata uma ma ng'ato betugo. Ng'ato wacho ni mae kuma koro wambe wadadhi. Kuma ji dhieni, mae kama piny ochomo. Koro gigi nitie kaka loko pach ji e yore mopogore opogore. Ahinya to ka gi pach dhano neno ni mae koma yombo, ambe mae kama onego adonje. Koma ok ane kadhi maber ni, an kono kapar kadwa dhi. Mano ka in ahinya ng'ama pok oyiero kama odhi chungi. To kata ka iseyiero, tineno ka kori ni mana piny. Ok apar kidwa bet ni chung mana gi koma dhi lwar, tineno kodhi lwar. To kata kamano, mana kaka Charlie nowacho ni polls gi seche moko bedo ga wrong.
ahinya to luwore gi gimiluongo ni sampling gitimo sampling kanye samoro gibiro e county no to giwacho ni wang'iyo ni governor mane manyayombo to gitime mane gweng'gi governor ama ahinya gitime kuonde mopogore opogore to kar giromo mana gi joma noa e gweng'gi governor. Mano be nyalo ketho kwan. Koro kwan gi kwan ok riambi to be luwore gi kaka iyudo kwan gi. Omiyo polls ok ni nyaka bed 100%. Seche moko ok gimiwa picha maber ahinya. Erokamano maduong' ahinya Nyakwar Mgajwang'. Magi duto gin weche mang'eny ni oganda jo Kenya pod bro dhi nyime ka medo twak e wiye ka watemo ng'iyo ni to higa mokalo chien kata higni mamoko mokalo chien gi yiero mamoko to osebedo nade ka watemo ng'iyo nonro mag paro mosebed ka igolo. Tinende wantiere kod chik e Kenya kama ne bunge mar piny Kenya ne oloso mabende tayo kaka kembe mag nonro mag paro gi onego bedni kotayo chenro margi. Hie gitiyo kod lony mar science e timo nonro margi. Mane momiyo gitimo gimiluongo ni sampling, nitie gimiluongo ni methodology kaka gitime Nyakwar Mogi. Mabende gin gi thuolo mar pimo ne jopiny ni to nonro mane watimo ne wachoko pa jopiny samoro gi yor simu, samoro yor wuotho kod achiel, samoro bende wuoyo gi gimiluongo ni focus groups, girube moko ma oseikore. Nyalo bedo mag joma mine, mag joma chuo, mag joma nigi ng'ol, mar mondo mi giwinj pachgi weche mopogore opogore. Ang'eyo ni kata mana e piny luo kata mana e Kenya kama ngima nitie mamoko bende ma sani koro sieko ma bende temo pimo ni to mbi mar ji mopogore opogore mamanyo kombe mag governor, mag senate, kaachiel kod national assembly kod human rep chalo nade. Magi duto Nyakwar Mgajwang' gin weche ma bende oganda jo Kenya nam gi jo Kenya mamoko bro dhi nyime kago mbaka kuomgi. Mopogore kod mano Charles kod Edwin, achiel kuom agenda maduong' ma sebedo kaneno kata kipenjo kuom joma laro kombe ma opogore opogore, obed mar governor, obed kata mar combatant piny Kenya, ng'eni biro penjo no kanyakla kod mar jalup jatend piny Kenya en wach mar mibadhi ni. Yande Azimio wacho ni gintiere kod chenro mopie mar konyo wach mar kedo adua tenga kod wach mar mibadhi. En gima nyalore koso gina mbaka. Wang'eyo ni Kenya monte ni weche osebedo ka chalo nade. Chik nitiere, Anti-Corruption and kod Money Laundering Act nitiere, Bribery Act nitiere, wan gi migepe ma omi ting' mar kedo gi weche mag mibadhi. Makmani magi te pok onyago olemo. Ndalo moko jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nobedo kod romo gi jo sekta mopogore opogore e kar jot mar piny owacho State House Nairobi, kama ne owacho ni anto koro odwa natim ang'o. Ma en gima joma laro kom mar tend piny Kenya bende nyaka wuoye. Charles, ka wachako kodi ok ang'eyo ni paro nade gima Azimio la Umoja sani koro keto ni bro konyo gi wach mar kedo gi mibadhi. Erokamano Victor, an ahero weche mag yien. Ka waneno ni ipidho yien e tie ot, to yien no odongo motiep, ma bede ne olandore, tiende ne bende olandore. Ma koro kitong'e to dhi lwari e ot moketh ot, kata kitong'e to dhi lwari e chiel moketh chiel, kata onyalo lwari e puodho moketh cham. Ibedo gi tich matek ahinya ng'ado gimidwa timo. Chalo kaka mibadhi osegurore e Kenya ka, chalo kaka kuo gi badhruok osegurore e Kenya ka. Victor, adwa ng'isi gi chir gadieri ni Kenya ka gi pacha kaka nene, ng'ama chind mibadhi pok omieno en ng'ama pok oyudo thuolo mar bedo jamibadhi. Nikech Kenya ka, nawacho nu chien kacha ni Kenya ka emosebedo ma jowuoth moting'e matatu ka polis ochungo mtoka dwa nono ka mtoka ni kare, tiwinjo ka gikaso manamba ni migi leo ndio wasikete maja siasa kwalo kata ng'ama dwa chung kata jatelo moro mane mibadhi matin mwachiwe gwenkani chief ne yalo buch lo tikao dieli telo ne mondo ng'ad bura modok kori in mano kine ka mibadhi matin mwatime gwenka jajuok no bire chiro dwaro siling 50 tikao siling 20 diel wete wan mano kwane kaka mibadhi.
to gini chakore mana matin kamano. Ng'ama chiwo siling 20 ne jajuok e chiro, ka chieng' obedo CEC e county, to bro kwalo mang'eny moloyo 30 manokwalo e chiro cha. Omiyo wach mibadhi ni otek, Victor. Nikech king'iyo, kata mana moko kuom jok manyoni kama nyo jo Azimio ne gitwak atimo mos. Joma ne nyoni e romo ma jo Azimio ng'iyo kaka inyalo kedo gi mibadhi. Twak ewi wach kedo gi mibadhi. Moko kuom gik chind mibadhi osemiyo. To mana kaka iwacho no, sani okinde wacho ni fuonde mag buche, wes mag buche 57 mawuoyo ewi geng'o mibadhi. To pod mibadhi medore ameda e Kenya ka. Ma jatend piny koro go bade piny mong'isu ni anto koro udwa natime ang'o. Gini kidhi e piny Japan kata kinono historia mar piny Japan, ichako puonjogi bedo dhano ka nyathi odonje nasari. Marwa ni osegurore matek. Kiny ibiro winjo kata mana Kenya ka joma siro migosi Raila Odinga mang'eny isewinjo ka wacho nang'o, ok onego wuoye wach mibadhi no, okwongo donj mondi koko deal gi jogo nikech ang'o. Kaeto penje ng'ato ni Aaron Ringera manokeda dua tenga gi mibadhi kanokete anti-corruption, ang'o manotimore? Nikech sani achiel kuom gik momiyo ngima tek, kiwe wach lweny ma Ukraine gi Russia, kiwe koth ma ok chwe momiyo chamo onge nengo, chamo dhi malo, en wach mibadhi. Kwana tamalo 30 mar pesa ma Kenya gogo budget, Transparency International wacho ni lal chimblie mibadhi chiegni siling bilion 800. Pesa mang'eny malo pesa mimiyo counties, nikech counties ta imiyo bilion 300 gi wiye. Pesa malali e mibadhi e Kenya ka inyalo miyo counties higni 2 gi nus. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta nowacho ni walalo siling bilion 2 odiochieng' kodiochieng'. Jok maloso pesa e yor mibadhi ok biyie mondo nyag mibadhi. To japiny ng'ato ka ng'ato kuom jo Kenya milion 50 gi wiye magini hinyo ema nyalo amua ni ok wabiyie mibadhi kochakore gi ka. Ne wanene kane Kibaki odonje telo, dong jopiny ne mako polise maka Charles Ilal noyamo Charles Ilal noyamo Charles Ilal noyamo Musainya Charles. Wabro duogo iri kendo mana bang' kinde manok kende. Edwin, ang'eyo kata sama wa somo budget kata budget makoro watiyogo mar hik manyonge manyien ni, achiel kuom gik ma osebedo ka kelo midhiero en weche mag mibadhi. Wach mag mibadhi osebedo ka en agenda mitiyo godo e campaign kindi ka kindi. Mana kaka Nyawade Charles owacho ni ok ni waonge kod chike malong'o. Na wacho kacha ni wantiere kod anti-corruption kod anti-money laundering act, nitiere bribery act, gini nitiere chike to nitiere, makmani gini pod obedo midhiero kuomwa. En ang'o ma wang' ni joma laro komar tend piny Kenya nigo ma samoro nyalo konyowa tieko midhiero ma sani koro go tach e sirikal ni? To mar ariyo, in kaka ng'ama ndiko ohala kata weche mag ohala, kinyiso ni to gin jok mage ma nyayo mibadhi ni, en private sector koso en sirikal? Erokamana ahinya Victor, ma kapok wiya wil gi penjo mogik no ni jomage ma nyayo mibadhi gin lwedo ariyo, nitie lwedo machiwo gi lwedo magolo. Gini jogi te ntiere joma nie private sector kata kembe mag ji giwegi kata jo ohala mag gin mok gin joma tiye piny bigepe mopogore opogore mag piny owacho. Gigi ji te timogi. To mana kaka anya tiyo gi ranyisi mar yien mane Charlie wacho cha ni yien ni duong' osedonjo, tiende odhi donje lo mang'eny ahinya, kendo ok en gima bro bet mayot. Nikech king'iyo kaka higa mar 2016 mbalariany mar Aga Khan University notimo nonro moro ne youth kata jo rowere ka gipenjo gi ni to pachgi en ang'o e weche mag mibadhi gi. Noyud ni atamalo mang'eny ahinya mag joma tindo noyiego kendo giwacho ni ok rach bedo jamibadhi. Kiyudo thuolo mar kawo tikawo akawa kata thuolo mar chiwo tichiwo achiwa. Koro mano ng'isi kaka gini osedhi mabor. Mibadhi chakore kuonde matindo, nikech anya paro kata kuonde skunde moko matindo tindo mag primary, ka in prefect
to ngisi ni ndik joma go koko to ng'ato ngisi ni anang nakelni oduma mobul kiny kik indika to kindike kamoro indiko joma biro molewo okelo ni maembe ok indike. Koro ka gigi timore to gik mang'isi gi ok en ranyisi maparo, en gima timore ka gini timore primary e school ma ji tinde ji oseng'eyo ni mondo kik chwada, mondo kik timna kama, anyalo tie kona manyalo goyo mondo kik chwada, mondo kik awinj marach. En gima chako ka ji pod tindo omiyo en gima osedhi mabor ahinya. Koro kedo kode ok apar ka en gima ng'ato nyalo wacho ni miya uru ndalo 100 tadhi kedo kode, ama miya uru higni 2 tadhi kedo kode. En gima pod dhi kawo thuolo malach ahinya to e wi oganda, e pach oganda. Gini timore nyaka e kanisa, gini timore kamoro amora ma iwuothe. E ngima ni sani kiwuotho kamoro amora ma intiere Kenya kae, idhi romo gi weche mag mibadhi. E yore mag somo, sani waseneno ka nitie jotelo ma kata sombgi ok ong'ere maber nikech to gin jotelo manyiso ni ne gitiyo gi yore maricho. Gini osechopo kata mane kuonde tiegruok madongo kaka mbalariany, ng'ato kwalo penj, to kwalo penj mondo obed daktari, odhi e osiptal mabe oyaw gi yor mibadhi mabe nokoluwo yo maber. Osiptal ne yudo yedhe mabe okalo e kiew kata e tong' mar Kenya gi yore mag mibadhi, samoro yedhe mok beyo mobedo ma jo apisa mag piny owacho kalo e yo marach. Gigi chopo koro nego oganda nikech daktari man kacha en ma biro gi yo mar mibadhi, daktari ma ok otiegore maber, yath motiyogo be ok en yath maber, gimoro amora koro kethore. Mibadhi mosemiyo kata wabet gi jonjore mang'eny nikech bunde gi kalo mana gi yore mag mibadhi. Koro gima lich ni kata ka bed ni singo bet madongo ni wabro kedo kod mibadhi, ok en gima yot nikech higni 5 mokalo kiya gi higa mokalo duol makedo kod mibadhi EACC nowacho ni ne giyudo bilion 25 kuom higni 5, mano nyiso ni giyudo bilion 5 higa ka higa. Ker nowacho ni walalo bilion 2 odiochieng' achiel. Koro ka in ichoko bilion 5 higa achiel to walalo bilion 2 odiochieng' achiel, ng'isi ni gini ok en gima bro bet mayot. To katieko e wachno VOJ, gima bro miyo wago kang' en ni jopiny nyaka bed gi ichwang' kuom mibadhi. Gini nyaka wang'i jopiny mondi. Kendo nyaka ine kaka owang'o yi kaka oganda, kaka ng'ato achiel nyaka ji bed gi ichwang'. Wach mangima mokalo nyakwara Mugajwang' natemo ng'iyo gima iluongo ni Corruption Perception Index. Kenya ka en achiel kuom pinje mabende ok osebedo ka dhach maber ahinya gi lipot ma osebedo ka igolo kod duol mar Transparency International. Charles, mana ka duogo mana iri matin, ing'eni paro jabedo ni mibadhi en mana wach mar pesa chieng'ni, to kaka nitemo pime kod yien en gima tiende oselak nyaka e bwo lo matut. Ilieko paro moro ni kadang bed gima ber ahinya kata kinde modhi nyime kod bedo gi paro mar CBC ni en gima kaka itime pinje ma oko kaka Japan manichiwo ranyisi ni ber ka koto joma matindo bende ipuonjo weche mag bidhruok sama chon, koro ging'eyo kaka ginyalo bedo kod kido maber mar bedo ja Kenya. Mana kaka iwacho no Victor, ji mang'eny okawo ni mibadhi en kuo kata lal mar pesa. Siling bilion 2 ma Migosi Uhuru Kenyatta ne wacho ni lal pile ka pile. Nonro ng'iso ni ok en pesa ching' kende. Nonro ng'iso ni en kata mana saa mar tich ma ichulo jatich to koti odhi tiyo tijene. Kuom ranyisi, japuonj mondik tich puonj, to saa monego bedni en e skul gi lesson, to dhi ohande, odhi neno kaka apiko, ohande mar apiko dhi, odhi neno kaka ohande mar duka dhi, mano ng'ama jamibadhi. Sa asaya ma ng'ato ndik tich e ofis, to sa monego tine jopiny, okawo kotine kata handbag ne ko ng'ama miyo, oliere kom, to wuok odhi e shughuli ge, mano jamibadhi. Koro mane mikwano gik miluongo ni man hours. Adier, en gima osegurore. Iwinjo ka Edwin ochiwo ranyisi maber mokalo. Ni kata mana e skul nyithindo tindo ng'eyo ni kok idwa ni mondo class monitor ondik nyingi ni noise maker, tiyie kata mana chike ni kiny na kow ni mandas.
kata kiny nakelni rabolo, kata kiny nakelni machunga, mano mibadhi. Sama nyathi skul oseng'eyo ni koleo to nitie kama oluchore go e kor chiel modonjo e skul ma japuonj ok onene, mano mibadhi, Victor. To gigi gitimo kaluwore gi mbekni ma giwinjo kigo dala, kaluwore gi gik ma gineno kitimo. Omiyo adier en mana chakruok manyien. Kowang'o igi adier to nyaka wachak manyien. Nyaka wachak manyien kipuonjo nyithindo kochakore e tin bidhruok. Adieri mar wacha ni mibadhi ok birumo gi tieng' mar joma dongo sani, ibiro mana gae, to tieng' manyalo tieke en nyithindo ma piny. Nikech chike be wan ge piny ka moketo ni kapok oyal ng'ato motiek buche to ler ka pamba, kating'e mana no jakuo, kata jang'ad buche emonene pokwelo oler nyaka yale machopie Supreme Court mabiro kawo higni. Koro nyaka chakre gi lokruok mar chuny to kod paro kuom ng'ato ka ng'ato e piny ka, mondo ng'e ni ma katimo to marach, ma en badhruok, ma katimo to ma kare, ma en bidhruok. Wach mangima mokalo kane chako kai Charles ni wacho ni kata ma kuom joma nitiere kweth mar Azimio la Umoja nitie moko kuomgi ma bende buchegi oseyal, moseng'ad nyaka gi doho, ma gintie kod ketho e weche mag mibadhi. Miyo obedo wach matek mokalo nyakwar Mwangajwang', piny Kenya man pise mag sirikal. Ondik kanyo ni ma is a corruption free zone. Yes, Charles. Kiyena nyang'isi ni nyoro an St. Gabriel's Karundu, Father Julius nyowacho ni tindo tek ma wakwalo nyaka Nyasaye, ng'ama luongore ni Jakristo, mong' mibadhi osechopowa. Sendong ni multi agency approach weche makedo gi mibadhi, to kata kamano pok onyago lemo nyakwar Mwangajwang'. Wanatim nade kaka jawinjo marwa kod janeno marwa inyalo konyowa e paro ni makmana ni ting' pod ni e lweti mar biro yiero jotelo ma obidhore tarik 9 dwe mar 8 higani. Wabiro kawo yweyo moro madundu nyakwar Mwangajwang' mar mondo mi wayud lendo mamoko ma kaka kacha kwa duogo bende wanang'i weche mamoko. Ma en chenro mari ma kaka wanene achiel kachiel koke kaunti ma Homa Bay, Nairobi kachiel kod kama Charles bende nitiere. Apa ni kaunti mano ma Homa Bay podi kata kaunti ma Homa Bay mana kokalo kuom chenro mari ma kaka wanene kete mana ka ma en kaka wanene. Here the culture is barefoot. If you want to work here, you barefoot. If you don't want to barefoot, you can't be part of us. That's the culture. But if you go out of here, it's your choice. The earth has what is called an electrical pulse. This electrical pulse is what our body sinks into. And when our body sinks into this, we are able to optimize health and wellness. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Generation inakuja ni sisi tunalidi nchi. Justina Wangui wa Mae, Roots Party of Kenya. Ukiitwa deputy itika. Martha Wangari Karua, Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Tungetaka tuseme wa Kenya wameamua. Rigathi Gachagua, UDA. We are coming to bring in change. Ruth Wambui Musheru, Agano Party. Battle of the Deputies. What would you like to ask your next deputy president? Send your questions on video to the WhatsApp number 0796 560 560. Keep your questions under 30 seconds. You can also text your questions to 22843.
The Deputy Presidential Debate live on the 19th July 2022, 5 p.m. to 9 p.m. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mo maichamo winjore obed matin ne atamalo 30 mag kwana mag teko ma ingo e dendi. Mai biro duoko chien okang' mar bedo kod pek mar del mokalo alama. Dear Baba, when I grow up, I want to be an engineer just like you. And I would like to be a lawyer just like mother. But can we have water at home to drink, cook and clean so I can have more time to study? How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi kama jua kali, wata recognize skill yangu aje? Mimi mfanyi biashara, naweza pata financial support, niongeze stock. In whose hands are our businesses safe? Dear Baba. Yo, Baba, Wakenya wameongeza barua zingine. Wanasema wanataka password. Barua tumesisoma. Wakenya, tumesikia maoni yenu. Hii ndio password. Inawezekana. Alafu unaona ukipanda April unapata mazao kabisa. Alafu hata ng'ombe asipendaji baridi, lazima usinunulie duvet. Pata hadi 100% data zaidi bila kulipa zaidi. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544# au fungua my Safaricom app kupata data yako leo. This is a permanent offer. Safaricom is for you. George Juma, Kani Migori, Ma, Ramogi TV. Yomolo chomor ni e dala ruo. Iloyo lwe ni udi. Yomolo lwe mor ni e dala wa. Iloyo lwe ni udi. Yomori chomor ni e dala wa. Iloyo lwe ni udi. Opak Ruoth Nyasaye. Ma jatich Ruoth Brother Wycliffe Oruko. Mondo iyud wendani kaka skiza tim mari di mana *860 *415#. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Mana kamano nyakora Mgajwang magita biro niko kale Ramogi TV kod Ramogi Radio bang' kao yueyo moro madundo kaka ne waseng'isi. Bende wan kanyo kod Eric Oduor. Eric oyaore. Idi nade to ground wachang'o kich samoro wuoyo ga to wakian to ground chale nade. En ndalo ma ji kwano kendo ji oseikore ni tarik 9 dwe mar 8 gidhi wuok oko mar yiero jotelo ma gidwaro. Mano kaka nyalo wacho ni ground wacho Eric. Erokamano.
Erokamano ahinya. Eric, kanionge ne wawuoyo weche buora, adwa ni ami mana thuolo mondo imbe ledhane na matin. Achiel kuomgi en opinion polls kata ombulu mag paro. Mar ariyo, ne watemo ng'iyane to twak mar jolar kom maten piny Kenya. Ng'eni kiny wan gi moro mar deputy president nominees kata candidates kata nominees mag jomalar kom maten piny Kenya. Ang'eni ine jagoro maduong' mar KUJ. Kweth machielo mar Kenya Kwanza ywak ni ute mag fwambo gineno ni ok osebedo kamiyo gi pap mopie mar chwalo wechegi, kendo yani Media Council of Kenya gol report mawacho ni jofwambo gi keyo neno ni dhi e nyasi mag Raila Odinga yotnegi moloyo dhi e nyasi mag William Ruto e yor mako weche matimore. Kamibetie no, iparo ni gima Hussein Mohamed ne wacho ni kamoro ginyalo buono dhi e nyasi mochan tim kinyni kod machielo mochan tim juma manyien. To ma dhi gero gi koso dhi hinyo gi yor manyambulu. Erokamano VOJ. Anyalo kuom erokamano kuom ya thuolo ma mondo awuoya ne weche adek go. Mokuongo achako kamiwe ni weche mag twak madhi bedo kiny kuom jogo moyier kaka joma bedo jalup ker yiero mabiro. An kaka jagoro maduong' mar riwruok mar jofwambo gi keyo pacho kae en achiel kuom jogo man chanie chenro mar loso twak gi kachakre gi manyo tim mar jo Nairobi gima koro biro kiny to gima biro wik manyien mar presidential candidates. En ni an kendo asebedo kawacho niya, kiyudo kama jasiasa pako jafwambo gi keyo to nyiso ni nitiere gima ok ber. Koro bed ni jalup ker William Ruto to gi joge kendo gi osiepwa kendo jalno man matiyo go chon Hussein Mohamed ywak ni jofwambo gi keyo ok tin gima ber. Mano nyiso maber ni jofwambo keyo tiyo tijgi. Kendo waseneno kata ka gino ywagno wuok kuom josiasa mopogore opogore. Koro wan kaka jogo mochung' ne jofwambo gi keyo pacho kae, twak mar jogo moseyier kaka jolup ker dhi mbele kaka ne wapange. Mak jok ma wan watiyo tijwa kaka ute fwambo gi keyo tijwa en keto platform mondo jogo josiasa gibi giwuo gi jopiny kendo wapenji gi penjo matut kuom gigo maduto magisechiko jopiny. Koro twak mar jolup ker kata jogo moyier kaka jolup ker dhi mbele kaka ne wapange. Mar ariyo, kwa ng'iyo ute mag opinion polls bagodo nitiere mak mana ni gima be ne watimo kaka jofwambo gi keyo opinion polls go nyaka wang'i gi matut kendo nyaka wapenji jogo motimo opinion polls go nto nonro no nutime nade. Wajo ni nyaka wabed gi miluongo ni testing tools kaka e dho ngere. Nyaka wang'i nto ne utimo gi karang'o, samples ne gidhano adi, to jogo ne wuok kanye, to margin of error en mane. Nikech mano bende maduong' kabisa, nikech samo nyedo ka nonro gitimo gi to ka weche wuok kama na penye weche wuok e ground yudo ka weche manie ground opogore. Koro be nyaka wapenj gi to margin of error be ne en adi, nikech opinion polls ok nyal bedo 100%. Koro mano ema nanya wacho ni opinion polls magodo bo bede to be nyaka wabed gi nonro nyaka tim gi mak mana nyaka wanon gi matut kaka no tim gi mondo wanen to margin of error ne chal nadi. Mano makoro nyalo miyo wani to wanyalo neno kaka weche mag yiero dhi bedo. Erokamano VOJ. Erokamano ahinya. Wach moro ma onego bedi bedi tuomo en wach bedo ni paro mar paro nade William Ruto ka owe moko dhi koso en rieko mar siasa moro ma Kenya Kwanza oketo matimo pimo ni to Azimio la Umoja gibe gi kore mar kelo ng'at gi kiny e twak ma kiny koso en ang'o. Nikech gisewacho ni kamoro gineno ni kamoro getiende mar oro jogegi e twak makinyni. Inyaparo kan nitiere twak moro mane rieko mar siasa koso inyaparo kan nitiere twak moro mane nitiere kindwa gi jalup ker William Ruto kendo mana penje maber penje no duoko ni idhi biro koso gidhi biro to wacho ni mago gin weche mapod giwuoye, lakini kaluwore gi nonro kendo kaka afuamo asewinjo ka ji wuoyo wachre ni giyikre motegno gitwak ni madhi biro ni giyikre motegno ek makana en siasa magigoyo to gimwa ng'eyo ne kiny jalup ker jalno moyier kaka ng'ama dhi bedo jalup Ruto Rigathi Gachagua dhi biro kendo jalup ker bende dhi biro wik manyien ken kama gidhi rome gi Raila Amolo Odinga. Koro wang'eyo maber ni kiling'ling to awinjo ni jalup ker gi Rigathi Gachagua giyikore motegno ne twak ni. VOJ. Erokamano modong' ahinya kora Mogajwanga. Wadhi nyime.
kane pok ichopo ne watimo bende tuomo wach mar mibadhi en achiel kuom agenda ma bende itiyogo e paw siasa tinende. Azimio la Umoja nyo keto okenge ma giwacho ni gibiro tiyogo e wach mar kedo gi mibadhi. Achiel kuom gik ma Azimio osebedo kawacho en tweyo jo mibadhi. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ma en jakom mar council bende yande olieko ni bedo mar Martha Karua kacha gi kaka ong'e Martha Karua biro konyo kama duong' ahinya mar konyo wach mar mibadhi. Iparo nade kaka jafwambo gi keyo ma osebedo ka ndiko weche mopogore opogore mag siasa kanyakla kod wach mar good governance ma bende mibadhi nie bwoye? Inya paro ka Raila Amolo Odinga ne yiero Martha Karua kaka jalno madhi bedo jalupne, nowacho motegno maber ni odhi miye docket kata ministry mar justice mondo ti godo. Kendo gimomiyo Raila Amolo Odinga ne keto Martha Karua kamano, noparo ni kong'iyo jogo te kendo jogo mane ogoyo kogno mane dwaro komno, to noneno ni Martha Karua ema nyalo gore gi mibadhi. Inyalo paro bende ka Martha Karua ne kethre gi sirkal mar Mwai Kibaki bo wuok, nowacho ni nomiye ministry mar tiyo gore gik moko kaka mibadhi, to miye kwer no dhi opur godo to kendo chako twe lwete ma ok onyal puro godo. Koro paro ni Martha Karua otegno kabisa kalure kod weche mag mibadhi, kata ginyalo ng'iyo historia mare chon kapok obedo minister diere mane gigore ka en DP mane be en shadow minister mag DP kata Mwai Kibaki dierego. Martha Karua e civil society ka bendo ng'ere mang'eny kabisa nikech notiyo gi civil society magore ni good governance. Koro ok en ng'ama pod dhi puonjore, ok en ng'ama wendo ma dhi puonjore weche mag good governance kata telo makare. En ng'ama ong'iyo gi kendo nigi experience moromo kuom kelo kata kedo ni telo makare. Erokamano. Nitie penjo kama jawinjo moro penjo ka Charles Odhiambo, Edwin Okoth kod Eric ni to en ang'o hie ming'iyoga e debates gi? En kaka ng'ato owuoyo maler, kaka dhoge mit, kaka ojambola, koso kaka oduoko penjo? En ang'o mano ote mar iluonge ni Vincent Odhiambo wacho ni wuok kamiluongo ni Kamreri e yor Facebook mar Ramogi TV ka openjo ni to en ang'o hie ming'iyoga e wach mar debates gi? E wach mar debate what among Charles abiro chako kuri Charles. Okay. Victor, wach mar debate ni en paro mane wasumo koa e pinje maoko. E piny Amerika kuom ranyisi, e debate ka ipenjo ne ng'ama ochung' kaluwore gi sera ma en go to kod gima chando jopiny e yiero no, the election agenda. Inyalo paro ka e piny Amerika Barack Obama giri ni penjo pachgi ni to lweny madhi mbele ugwe madiere Middle East ichano rakori go nang'o. En geno nani kochopo chieng' tarik 26 to jok mabiro tayo nyaka penji e jogi ni to mibadhi monuro Kenya sani ichano kedo go nang'o. To sama gichiwo penjo to jok matayo twak bende nyaka ikre gi nonro magisetimo. Tiwachonwa ni dwa kedo gi gini kama, to higa ma kama noyudi gi chandruok ma kama motenore gi mibadhi. Koro hie giming'iyoga en keto jok madwaro kombe gi ratil mondo ng'e ni to gichung' ne ang'o, to gin ng'a kaluwore gi gik machando jopiny momiyo jopiny dhi e yiero. Emomiyo nawacho motelo kacha ni tabu maduong' ma wan go en ni jopiny thoro chiko itgi ahinya e gik ma jogi wacho. An adwa ni mondo japiny otemo chikite e gima jogi ok wachi molo gima giwacho, nikech gimoko wachi no e adieri mare manie chunye. Kong'iso ni an kuyiera tabro luoko tiende jopiny te kayudo katar, to sama nyo poko bedo e thuolo mar wacho wuoye debate kanyo, to kano yudo joma tiende gitar to gweyo, nyaka upenjru ni to owachonwa mondo wawinji koso wacho no dhi timo. Kong'iso ni an kuyiera tadhi kedo gi mibadhi, to sama nyo poko yudo thuolo mar debate no, to en owuon nyose make gi chind mibadhi. Dhi bedo nade? Ere kaka Ondiek nyalo ng'isi ni an kiyiera ni mondo arit rombe, tadhi rito gi maonge kata rombo achiel mondiek dhi chamo. Ting'e maber no Ondiek, to ka ok ochamo rombo to ok nyal dak. Ondiek ok cham lum. Mane gima japiny nyaka ng'i. Erokamano ahinya. Eric gi Edwin, abiro chako kodi Edwin. Ok ang'eyo ni iparo nang'o ma japiny onego bed ni koro kete maino mare sama koro wachomo kata waketo wang'wa
network mabiro chakore kiny kendo mag jolup jolar kom matend piny Kenya ni kalure koda penjo ma japenjo ni. Erokamano ahinya VOJ. E yo machuok en ni seche ma jogi ni e pap, seche ma gin e campaign to giwacho gik ma gibro timo. Abro geronu, abro kelonu, abro medonu, abro timo kama. Magi gik mwasewinjo ka gin e pap kendo ute mag fwambo kelonu pile pile ng'ane nowacho ni bro timo kama. Apani ka koro wachopo kar twak kae gima japenjo onego winjen kaka gibiro timo gigo. Wacho no bro timo kama to obro time nang'o. Mane gima japenj koro onego kete ite ahinya. Kiwacho ni ibro kelo lokruok machalo kama. Idwa time yo machalo nade to be to be na thuolo misebet go mokalo to be ni time e yo e okang' maromo nade makori nyiso sane ni idwa time nang'o. Gima duong' mogik kae ni kaka idwa time. Erokamano. Erokamano Eric. Erokamano VOJ. Mokwongo mana kaka iwacho no kacha ni un kaka jochung weche nubedo e aput mar loso the presidential debate 2022 ni. En ang'o kanu koda ng'amu penjo ne utemo ng'eyo? Wanya duoka ni gimomiyo watemo kelo debate en ni king'iyo kaka political parties kata jogo madhi chung kombe mopogore opogore mwaluongogi madhi biro mane otwak wik mokalo kendo madhi twak kiny to madhi twak wik manyien en ni gigolo manifesto gigolo gigo magichiko jopiny ni gidhi timo. Koro debate kelo thuolo magoyo gigo duto magisechiko jopiny kogno nikech jasiasa nyalo chiki gik mang'eny mana kaka Odhiambo wacho ni jasiasa nyalo chiki ni koyude kitare ndara to bo luoko tiendi giming'e maber no konya timo kata konya time to koro mani mwanyo penje to ibo bedo kiwuotho gi pie gari makiromo kode ndara katar tiluoko tienda. Koro mane momiyo debate okel mondo wago gigo kogno. Nyeti neno ka jasiasa moro owacho ni gikawo telo to gidhi nyiewo lo eka 1 million e piny mar Trans Nzoia to king'iyo kata piny mar Trans Nzoia county okorom kata 1 million eka lo duto te mane e piny county mar Trans Nzoia. Koro mane momiyo nyaka wapenj gi ni to samidwa nyiewo lo 1 million eka 1 million e Trans Nzoia kata king'iyo eka mar Trans Nzoia to en 100 kae koro 1400 modong idhi golo kune. Sano osebedo kichiko wani kwa donjo kamae to garama mar ngima dhi duogo piny. En ang'o mudhi timo mapok unya timo sani. Sana kipenjo kata jalup ker kata kipenjo Raila Amolo Odinga. En ang'o mi ok onyal timo sani mondo garama mar ngima odog piny manyaka urit bwago ombulu e garama mar ngima dhi dok piny. Koro mago gin duto giko monego bed ni wapenjo gi. Koro mane omiyo platform no yike mondo ogo kogno gigo mitimo. Erokamano ahinya Eric Charles Odhiambo kanyakla kod Edwin Okoth. Victor Mibadhi is deep rooted. Jagrade achiel imiyo siling 5 eka omenya wadgi raba ni rucho godo. This is how deep it has gone. Kendo gi Mibadhi chakore kodwa wawegi kaka jopiny. Charles deka achiel kende kapok wakawo ywe machielo kendo. Gimoro sieko sani kiwinjo e debate gi mag governors kata mag MCAs kata gimoro sieko sani in the first 100 days. Gichika jopiny gi wang' teko to wang'e maber ni sani ka sirikal pok okawo okang' moro amora obed sirikal county obed sirikal maduong'. Paro mar timo lokruok moro amora kata kawo okang' moro amora ma itiye gi pesa en paro manyaka ketie buch jotend migepe. Ndalo 100 bang' yiero wang'e maber ni en dweche adek ni kamoro assembly pokoro kamoro pokogo kata mana kogno jok madhi betie cabinet gibed CECs kata gibed CSS kaen national government to ng'ato ng'isi ni e bwo tenda e ndalo 100 adhi loko thieth e osiptal idhi time nang'o nikech unless ni ng'iso ani in koro idhi tiyo maonge cabinet idhi timo gik moko gi tok teko matiende ni ng'isowa ifulori ne jopiny ni an kuketa e telo to onge chik madhi tiyogo adhi tiyo gi pacha to magi e gik manyaka jopiny ng'i. Nitiere gik ma achievable nitie gik ma ok achievable adieri ber onego ng'ato wach ni ndalo 100 mokwongo mar tija adhi kete tich mar cabinet jok manyalo kelo lokruok makamaka to ok ni ndalo 100 mar tija adhi kelo nu pi maler ka
odhi kelo gi bedo approved kanye ka cabinet mondi podonge ka assembly poko discuss kata poko timo kata o discuss kata mana gine supplementary budget kaponi emodwa tiyogo. Erokamano ahinya Nyakwar Mugajwang magi te biro niko kale nyakalondo mari maramogi kanyakla kod Ramogi TV chenro mar kaka wanene ka waduogo wabro gomba kama tut kalore koda limbe ma osebed ka itimo gi jakom mar party mar ODM John Mbadi gwenge mag Migori County en ang'o ma omiyo sani koro to oguro kambi mare county ma Migori. Nyakwar Mugajwang kete baraka ma en kaka wanene. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama yeye aliye juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. We shall legalize weed. Professor George Lushiri Wajakoya, Maruts Party. Semeni Baba Kea. Raila Molo Odinga, Marazimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure Waiga, Maragano Party. Tunasema kazi ni nini? Kod William Samoei Ruto, Mar Kenya Kwanza Alliance. Presidential Debate 2022. Kiki Lok Chendroni. Judith Omondi, Kani Nairobi, Ma, Ramogi TV. Vitamin C nyodho kata tieko mapiyo chilo majonyo pien del manyalo miyo pien dendi yudo kansa kaponi siko kamarieny. Be injal molap dogenda onelaro komoro moro ma siasa to dwala dosira mari e yo makare e nengo moyweyo. Ornwa email e ramogis@rollmedia.co.ke kata yo atol ne Moses e namba mar 0725414032 kata ne Nicodemus e namba mar 07285985. Mana kama Nyakwar Mugajwang magite ko kale nyakalondo mari Ramogi Radio kanyakla kod Ramogi TV wabiro ni achiel kachiel kuok Nairobi, Homa Bay County ka wan kod Charles Odhiambo, Homa Bay County ka kai County mag Nairobi wan kanyo kod Edwin Okoth kachiel kod Eric Oduor. Watemo kolo kendo phone weche mopogore matimore pa siasa Nyakwar Mugajwang. Imbo kwa weyi oko pori nyalo medo goro pachi e Twitter handle marwa kod Facebook fan page marwa kod namba mar SMS nikech ma en mbaka makelo konyruok e dongruok ne oganda luo e kaka wanene ka. Mopogore kod mano, Charles Odhiambo, jakom mar party mar ODM John Mbadi osebedo kogo kambi e gwenge mag Migori County. Ng'ado nyalo gombo ng'eyo ni to mara ng'o miyo party mar ODM oketo maino ne e gwenge mag Kaluo koni mabende wacho ni en simba mar siasa mar Migosi Raila Amolo Odinga. Iloko jomo se lokore nang'o kaka malo weche mag siasa mag Kaluo kipimno anena. Victor mano penjo maduoko yot en nikech duond bura mar ODM dwani mondo jok ma iwacho ni johera mag Migosi Raila Odinga gi owuog oko te ka beto kwana tamalo 100. Itemo jiwo mondo mi giwuog oko te. Betie
jakom duond bura mar ODM, ing'eyo maber ni en achiel kuom jok manie kweth mar campaign mar migosi Raila Odinga. Ing'eyo maber ni ging'eyo ni chandruok nobetie nomination margi kata en owuon osewacho. Kendo nitie joma thoth jopiny mathoth ma jogo ombulu mosebedo kawacho ni ato wang'ni kata ombulu no kadhi goyo. So hie mare en mar timo kisera mondo ji owuog oko duto te kar rombgi. Nikech ombulu ilogi kwan. Ombulu ok logi dhok. Inyalo wacho ni ng'ane osedhi, to ka ok iwuok idhi go ombulu, to chalre gi nono. Koro mane aparo ni kaka nene, mane gimomiyo gotatie gwenge go. Mondo mi ojiw ji duto te manokawo ombulu mondo owuog oko odhi ogoye chieng'no. Ahinya to ne jachung' margi mar dwaro content piny owacho ma en jachung' mar Azimio migosi Raila Odinga. Erokamano. Edwin, ok ang'e ni inyalo wacho ang'o kuom wachni? Victor, gima nyalo wacho en ni bedo ni weche osebet mang'eny e kaluo weche mag six piece kata ng'adi nywandi. Apani mano miyo nyaka jakom koro ne dhi kocha mondo tem ng'iyo ni to ere yo ma inyalo kelgo ji kanyakla, nikech ombulu gi kok wanyal choko gi kamoro achiel to nyalo bet ni ok gidhi konyo ahinya. Kata ka bed ni migosi Raila oyombo, to jo wajumbe ma en go ok gin ma kuonde ma ok gin jo ODM, ok ng'enygi ok gin jo ODM. Apani mano nyalo bedo mapek ahinya e telo monyalo yudo no. To kata kamano gima duong' mogik en ni kiwinjo ka koro jakom mar ODM wuon ema wuoyo, apani ma be nigi pek moro ni koro wawinje koa kuom jakom wuon. Nikech be noseliekore ni samoro Mbadi ok oyie gi wach six piece ahinya. Koro sani ka ji owinjo koa kuome to be kelo ler moro ni ma gima ODM dwaro, nikech Azimio la Umoja One Kenya mana kaka gisewacho ndalo mang'eny ni en od do, to koro odu en mane ei do kae, mama en mama mara mokwongo, mama mar ariyo, mar adek. Koro mae nyaka joot mar mama achiel wuogi mondo ne ni to gidwa kedo nang'o mondo gimbe giyud lemo moromo e do kata seche mipogo mwandu mag anyuola mar do kaka Azimio la Umoja One Kenya. Erokamano ahinya. Eric, maino osebed ka iketo mana e kaunti ma Migori to iwe chien Kuria East kod Kuria West ka. Mara go miyo jakom mar party nyaka go mana kambi e kaunti ma Migori. Ang'eni ene kweth mar campaign ne migosi Raila Amolo Odinga. Magi ma jomoko nyalo wacho ni ere tiende loko joma oselokore. Erokamano VOJ, ata kapogore gi gima achali gi Edwin owacho. Wachore kendo oboke ma pacho kanyo josendiko ni jakom mar ODM John Mbadi e achiel kuom jogo ma idhi gwel kata idhi mi nomination e bunge. Nikech king'iyo sirikal Raila Amolo Odinga Azimio kigoyo kwano tido ka en sirikal mopong', koro nyaka many kuonde moko ma odhi kete joge. To mondo yud nomination kata party yud those slots ma gidwaro go, chuno nyaka ibed gi wabunge mang'eny. Koro aparo ni Mbadi bende oseneno ni ka en tho gi kuo mondo ochop kuoma, nikech aparo ni Mbadi en gimoro namba 3 namba 4 kanyo kaluwore gi list. Ing'eni sama itimo yiero to ng'ama nying okuong e list. Koro nyaka mondo chop kuome mondo ODM bed gi slots mang'eny mag nomination nyaka gibed gi wabunge mang'eny. Koro aparo ni achiel kuom targets momiye ni mondo wayud nominations mang'eny nyaka wadonj gi wabunge mang'eny. Tichako kanye? Wachako dala. Koro aparo momiyo chako Kaluo, Ogoth, Migori mondo nendo kombe duto ma wan godo e Migori County kaluwore kopogore gi Kuria East, Kuria West ma samoro ok gochga gi ODM, to nyaka wayud gi gite. Nikech bende yamo moro mara independent gi parties moko manie Azimio gi bende kutho e counties mag Kaluo. Koro mano chuno nyaka odhi kanyo, Ogoth kanyo, one kaka wanyalo yudo kombego duto te kaka ODM mondo kombego obi malo koni odhi Homa Bay bende one kaka gin kaka ODM ginyalo yudo kombego. Koro mana paro ni gima chendo kabisa, nikech king'iyo higani e yiero mwan go higani ODM ok apar no chungo
wabunge kata kombe mag wabunge mang'eny mopogore kod kuonde magisega bede kaka Kaluo, Nyanza, Western to gi Coast. Nikech gimoro be njo biro kae mane giwacho ni zoning cha. To kora paro ni ODM koro okonsentrate mana kama osebede gi teko mang'eny kaka Kaluo to gi Nam Chumbi kocha samoro gi Western. Koro nyaka gine ni kombo gi duto oyudi gi onge kom kata chiel manyalo lal. Ero kama na nyapani mana kaka jiwete use wacho kanye kwa Ngwajwang. Dwaro nitiere mar mondo mi oganda uwogo karombgi kaka dala do ang'eni ibiro penj jatend ODM ni to in ma wateri lwenyne, wateri nyombone, wateri kiserane to yikori nade. Ing'eni kitwa kaka jo Afrika kata ka iluonga rambi tibiro penj ni to in gang'o kapok jomoko yuori. Ma paro ni kwano masamoro jako mar party John Mbadi go jomoko nyalo paro ni kaberno no degi go campaign e gwenge ma samoro ji poko yie kod sera mar Migosi Raila Amolo Odinga makmani tinende oketo maino ne kaluwo koda bende weche mag nomination ma iwacho ni ne ok otimore kaka jomoko ne dwaro notimre e gwenge ma Kaluo koni mane samoro chiro chin jomoko kaachiel kod yamo mar independent candidates gi dun buche moko mag siasa mane bwa Azimio la Umoja ma kamoro bende miyo joma ochung' kod otiko mar ODM bende koro nyaka go kwan gi mariek magi duto nyaka Ngwajwang gin weche moko ma kamoro inyalo non ni emokelo bedo ni campaign ma Kaluo sani koro tuch kendo otuk ka otele kod jako mar party mar ODM Migosi John Mbadi. Jomadongo mopogore kod mano weche mag ito mar oganda. Nitie report moro manyogol mangiso ni sani jo Kenya ma singo mwandugi machalo dhok, machalo gik moko mag nyiewo, machalo TV, e yore mag manyo hola odwa medore mokalo. Eni pesa mongo fuku mar ji koso pinye mokethore. Edwin mang'eni koro pawi fuono wach ni malongo. Ero kamana inya Victor. Mokwongo tiyo gi chattels kata mwandu ma be onge gi otese kaka title deed kata logbook. Magi gin gik ma ng'ato nige ot, kombe, sufuria, TV, gik matindo tindo. Gigi chon be nitiyo mana kodgi to mak mana ni koro chakre higa mar 2017 nokel chik mar makonyo kaka inyalo register gigi koro indiko gi ayanga ni gig ng'ane ma okawgo loan kama umiyo koro kwan gi wayudo mayot to king'iyo matut to en mana pek mar ngima nikech king'iyo report no maber mar CBK no be wacho ni ng'eny jok matiyo gi gik ma gikot kata jomoko tiyo nyaka gi cham manie puodho gin jok ma osetiyo gi gik mamoko en ga piko osetiyo gi logbook mar apiko no en gi samoro nyamburko moro osetiyo go e kaola en gi title deed samoro be osetiyo go e kaola koro ma en gima ng'ato timo ni koro mogik ma koro ochopo kama koro onge kaka dang' otim kendo to bende ng'isi ni mano ng'iso ni ngima osebet matek ahinya ngima medo bet matek kendo dhano medo sikore bugo mar hola kata iwacho ni ji wacho ni piny owacho ni gi hola Kenya osekawo gobe mang'eny to gini koro nie e lwet oganda be kawo hola e yore mang'eny yore mag ong'we yamo osebiro mang'eny mag kawo hola koro ero gik udi gi be koro ji tiyogo ahinya nikech king'iyo kane omedore gi gatamala 17 mang'iso ni sani chiegni loan accounts moingo 118 mano tigo e mane kaola komedore koa 102 mang'iso ni ji tiyo gi gigi ahinya kaola ngima bedo mapek to bende ji onge gi yore moko modong' isetiyo gi yore tema koro chopo kama koro gima in ge lweti iwacho ni luth ma in go machiegni ema nego ni thuol koro ji tiyo gi luth man machiegni mogik ma en gik matindo tindo ma ji nego e udi gini dhi kelo pek moro kendo mbele kae nimar moko kuom gigi ji biro tiyogo kata nyadiriyo kapo ni jok machiwo hola ka ok otimo gimiluongo ni search e database mar CBK no to iyudo ka ng'ato gima nokawogo hola ka emochako kawogo hola koni moro bochako use nikech gigi gin gik mayot uso ok inyal ng'isa ni sufuria gi kombe mana kawogo hola ok anyal uso koro kata jok machiwo hola gi be nigi pek ma gidhi neno mbele kae to gima duong' mogik ni en ni piny tek goganda. Edwin, chik miluongo ni Movable Property Security Rights Act miwacho kanyo ni ne okete chik higa mar 2017
Dwache maduong' ne nang'o hie mesa mar weche mag ohala? Dwache maduong' ne ni mokwongo mondo mi jopiny thuolo mar tiyo gi gigo ma eyo makare ma ok obedo ni en gimi chiwa chiwa to nyalo lal. Inya paro e gwenge ma kaka Kaluo kucho ji osebet ka hola e grube mopogore opogore. Tinyo ni ka ng'ane ok ochulo to ni idhi pe, idhi gol wi ode, idhi kaw dhiange, idhi kaw ndiga, idhi kaw. Koro chikni nobiro mondo yang ni ikaw hola gang'o. En kaw hola gi sufrieche gi 2, gi komba marateng', gi TV na machal miluongo kama. Koro ken ni koro koka chulo to biro kaw gimoro amora modwaro. Okaw gik mane wandiko mabe obedo registered ma kata ng'at madwa chiwo hola mopogore gi kama kawe hola no nyalo dhi mang'i e database no mane ni gima kama nosekaw go hola kama. Koro mae gima ne chikni temo konyo. To koro kiwang'iyo to koro oyawo thuolo maduong' mar oganda kaw hola mabe en gima ber ni ji nyalo kaw hola. En mani koro bedo ni omedore ahinya ng'iso ni ing'eni onego bed ni kata kibandi to nitie gimoro ma pod idong' go minyamako go lweti. Ka in isekawe gi logbook, isekawe gi title deed, isekawe nyaka gi sufria gi san mantiere ot, mano ng'iso ni koro in matek ahinya. Edwin, king'iswa ni to wachopo ka nade? Wachopo ka nikech pek mar ngima omedore. Mokwongo ing'eni midhusi mar corona kaka nobiro e higa mar 2020 norocho yuto mag oganda mang'eny. Ji mang'eny nolalo tijegi, ji mang'eny ohandnigi nolwar. Nitie gik manokethore mang'eny ka midhusi mar corona nosemuoch. Kapok wachango e mano to tulo muoch e kind Ukraine gi Russia. Mano be oketho weche mang'eny. Nengo mag modhi nyamburko medore, nengo mag chiemo medore, yore mag wuoth mang'eny ahinya kaka mag meli ma iomogo gik moko koa e pinje maoko kabiro koni, mago be nokethore ama omedore. Okumba ma jogi chulo ka ting'o gosigo mondo kelgi ka be nomedore. Koro nengo mar gimoro medore. Koro ka yuto ni odok piny to nengo mag gik mitiyogo kata gik ming'iewo dhi malo, nyiso ni nyaka iwinj pek e uchumi mari. Koro jopiny osebet ka hinyore pek mar uchumi no nikech corona, lweny manomuoch e Ukraine gi Russia, kasto bende sani gimoro nitiere ni climate change. Koro climate crisis ni ma en lokruok mar kata kethruok e kor lwasi bende pod medo rocho yuto mag ji ahinya e yore mag puothe kata e joma puro. Koro ka chiemo tin, yuto dok piny, to nengo mag gik moko bodhi malo. Emosedhiro ji makoro chope kama koro gimoro gimaki lweti to gimikwongo paro en kama inyalo tere mondo singe mondo miyi hola moro matin mondo kijiwgo kata uchumi kata yuto mari. Chien kacha iwacho ni wan gi chik matayo gi jomwaluongo ni digital lenders. Ber mane ma jogi osekonyo godo dongruok mar yuto mar jopiny e yore mag manyo hola, to richo mane ma gisekelo ne oganda matiyo kodgi? Chik ma konyo digital lenders kata matayo kaka joma chiwo hola e yore mag ong'we yamo pod en chik ma pod iloso, pok otiek lose, to apani pod ichoko pach jopiny mondo ka koro tieke eka oyang ni gima jogi nyalo timo gi gima jogi ok nyal timo. Ber en ni ji osebet gi yot mar yudo hola, bedo ni nyalo yudo hola mayot seche moko konyo, nikech hola seche moko imanyo kata ka ng'ato tuo, manyiso ni kiyudo hola mapiyo piyo tikonyori ikonyo kata ngima ng'ato. To pek ma ji osebet go en ni mokwongo ji okawo hola moingo kaka onego gikaw, nikech ing'eni koyaw ni dhot to ok omiyi puonj, nikech Kenya kata pinje mag Afrika wan gi gimiluongo ni financial literacy, ng'eyo mar yore mag tiyo gomenda kata yudo omenda pod ni piny matin. Koro koyawni ayawa dhot ni koro kaw, osehinyo ji ahinya nikech ji kawe mang'eny. Ma nyocha winjo kata nyocha oboke ma pacho kawo ondiko ni Safaricom kata kembe mag tudruok e yor ong'we yamo mabe seche moko miyo ji hola e yorego. Sani koro da manyo jok ma bendo, gida manyo kembe matiyo mana tij bendo. Koro ji osedonje bur matut ahinya
e kao hola. To mar ariyo en ni jok ma miyo ji hola gi seche moko girocho ratich oganda ahinya, nikech seche mi kao hola to iyie ni iluongo ni terms and condition ni kao yes nikech idwa hola idich gi pesa. Gikao ga nyaka nembni mag joma nie simbi go seche moko. Koro kok ichulo tiyudo ka oorne mana neru ote machuok kata osiepegi ema oornegi ote machuok ni ng'ane pok ochulo gowi, ng'ise uru mondo ochul gowi. Koro en wich kuot kendo seche moko osemiyo oganda oserocho ratich oganda yore mang'eny. To magi moko kuom chike ma idwa keti mondo koro ka omiyi hola to koyiene kambi makamano mondo dhi oro ne jomoko nono ote machalo kamago ni ng'ane en ng'ama ok chul gowi. Koro mago en gi berne to rachne bende osebet. Erokamano. Edwin, mopogore kod mano kapok atieko kodi, wan gi joma waluongo ni Shylocks. Nyoro kanye wan gi ratil dholuo kata dho liech mar Shylock ni tuome matin nyoro joma chiwo hola tichiwo kata kipande mari kata giri moro migeno mayango nondo mari kaka ja Kenya. Ok ang'eyo ni chik wacho nang'o kuom chenro makamago mag yudo hola yo mayot e yor Shylock ka. Shylock en ng'ama mi hola mapiyo piyo tiwe giri moro kanyo to kok ichulo to gino dong'. Moko konyo to ing'eni kaka ohala nitiere jo ohala moko maricho gi nitie jo ohala mabeyo. Nitie Shylock ma mi gimoro ma mi omenda kong'eni kata kiwena ong'we yamo simbi no iwe kanyo, simbi mar ong'we yamo iwe kanyo, ibro chule, kichulo to ibro duoknigo. To nitie Shylock makawo simbi no ong'e ni ok odwa duoko ni simu. Koro inya ng'isi ni hola ni ng'eni seche mikawo tin ji ok som ga gik mang'eny ni mondo ichwe koki. In ichwo koki piyo piyo mondo ikaw pesa ibeyo. Koro samoro ichwo koki ni pesa ni kok iduoke saa 9 wuok tich to ok ibi yudo simbi no. Ok ibi yudo simu mani we kanyo no. Koro ng'ani dong' loro duka to ibiro yawe saa 9:30. To in koro ang' ibiro saa 9 to yudo ko onge. To kichopo saa 9:30 koro elo ni kama ni chweko kichani gini na wacho ni kokalo saa 9 to simbi ni ok duokni. Koro in wanere in wachi ni orumo. Koro gigi ntiere chike gi pok olos gi yo makare. Kenya pok oikore ahinya ne kaka inyalo ga kata inyalo ta yore mag chiwo hola e yore mag Shylock gi. To kata kamano gima dhiro japiny mondo dhi ir Shylock en mano ochumi marach. Ochumi marach ikelo mana gi ahinya kitelo marach to gi chenro moko ok ket makare gi piny owacho kod jopiny giwegi. Koro magi gik ma pod duoko mane kaka wanyalo bero lwasi mar dongruok, lwasi mar telo mondo kik japiny bed gi pek makoro nyaka dhiri midhi mana ir Shylock milal giri mondo samoro mane ng'iewo kata nomiyi gimoro mihero malich ahinya. Kamano Victor. Erokamano nya Edwin kuom temo fuono wawachi makamana. Ng'eni thothne ng'eni itumo weche mag ohala. Eric, wan e kinde matek ahinya. Ripot makoro yango ni kwan atamalo 15 mag jo Kenya en medruok kopim kod higni machien kocha mag oganda masani koro singo mwandu gi mamoko mag udi e yore makawo hola. Ma ng'iso ni wan bende wadoko joma en hola kende ema nyalo konyorego kaka oganda jo Kenya. Erokamano Victor. Hola ok en gima rach. Kendo hola onego bed ni holo pesa ka pesa no dhi konyi. Kiki hol pesa ni dhi madho go kong'o. Kiki hol pesa ni dwa dhi budho godo kamoro. Mano ema miyo ka chudo chando ji. Koro hola ok rach, onego bed sami dhi holo ti sing'e maber ni pesa ni ka yude to abo duoke kamae. Mar ariyo onego bed ni pesa mi holo ni onego bed ni pesa mitiyo go loso pesa moro machielo ma pesa ni ochulo kende, ochulre kende. Kiki bed ni holo pesa to kendi bro yudo pesa kamoro mibiro chule. Momiyo neno kada bangi kidhi e bengi ni dhi holo pesa to gikuongo gi penje ndo miwa chenro mari yuto mondo wane ka be inyalo konyi mi pesa mondo iti godo tibo chulo. Nyaka nyisgi ando yuto mara chalo kama. Mano kata digital lenders kata mi holo yo maro ong'we yamo. Nyaka gi nen to yuto mari chalo nade mondo gimi pesa ma ging'eyo maber ne inyalo chulo. Koro holo ok rach. To gimomiyo sani no ka ng'eny ji holo sani en ni ochumi rach. Mokwongo en ni midhusi mar corona no chando ji mang'eny. Koro
ohala ng'eny ohala ni notho makoro ohala kama ne ng'ato timo ohala mane onyalo tiyo godo mondo oyud godo mwandu nolor. Tije mang'eny bende ne ochal kama ne olor mang'eny, koro ng'eny ji no oketho tijegi, koro iyudo ka yuto mag ji odok piny. To mo wabe aseneno katimre pacho kae sani ni ochumi bana ok dhi maber. Koro kochumi ranch to nyiso ni ji onge gi pesa gi ofuko. Sami onge gi pesa e ofuko, gimokwongo donje pachi en wadhi ahol kata ken digital lenders kata ken ka Shylock mi wacho cha wa hol kase hole to abro tiyo matek kuom dwe achiel dweche mag ariyo abro yudo pesa tachul. Yudo kaka dweche ariyo go rumo kapok iyudo tich moro amora, pod in mane ot, pod imanyo tich. Koro mani mimo yudo ka ji singo gimoro mintie nikech ng'ama idhi holo pesa no be en sama idhi ine to wajen to tibo chulo nade. Koro kanyi machopo sama nyaka isingi gimoro, ka in gi sanduk moro tisingo, ka in gi longi moro kata wuoche moro maber ma ji nyiewo tisingo. Koro isinge nikech ionge gimoro amora ma inyalo tiyo godo kaka collateral, nikech ng'ama holi pesa en bende odwaro guarantee ni pesa ni komiyi ok en pesa madhi lal, en pesa manyaka duogi, ma kok iduoke to en gi gimoro minto dong godo mobo uso to recover godo pesa ni. Erokamanya Charles chandruok emaneno ka oketo kama koro wantie ni report ma koro yango ni kwan mwandu ma ji singo godo hola ma gikawo do bedo mang'eny mokalo. Jomoko singo gi cham, jomoko jamni, jomoko gik moko manene ot machalo TV, kombe kod mamoko. Mae kama koro wantiere. Charles, iparo nade wachni? Victor, aparo ni Edwin kaka ng'at ma olonye weche mag ohala osefuone matut. Eric bende otale. To nyaka wang'e ni achiel kuom gik momiyo wan kama wantie. Bank ok nyal kawo chiaye. Bank ok nyal kawo sufria ni kori singo mondo eka miyi hola. Mangiso ni chal ma jopiny ok yud hola e bank mayot. Koro hola mathoth gin joma loko hand pesa miluongo ni Shylock, kata jok mamoko, kata jok ma tungo matindo tindo piny kae ma ok luw chike mag bank. Nikech ang'o? Nikech yudo hola e bank sani osebedo matek ahinya. Mokwongo, piny Kenya, joma ong'eyo manie sekta mar pesa wacho ni Kenya sani holo pesa kowuok kuom bengi madongo ma pacho ka, iluongo ni commercial banks. Sasa ma mano timore, joma ne nitie higa 92 unyalo paro ni kane pinje mag wagunda odagi holo Kenya pesa, to sirikal mar jaduong' Moi koro ne holo pesa e bengi mathur ka. Ndalogo holo pesa e bank ne ndwari, kendo bengi mathoth no kawo lope ji to kawo mwandu ji nikech nyinyo mane ijuogo ne ni malo mokalo. Mema no biro kelo wach mar kinyalo paro chik mar the Don't Act makoro ne keto ni koholi siling 100,000 to nyinyo ok nyal dongo makal siling 100,000. Kech ndalo ka ne yudo ka hol ng'ato siling kata mana 8,000 to kotame chulo bang' higni moko to yudo ka no hole 8,000 to koro idwa no chulo 100,000 makoro ne bedo matek mokalo. So gima wacho en ni gimoketo ji kama ji nitie ma ji koro singo sufria, ji singo kombe, ji singo lewni, ji singo jamni, en nikech jok makoro loko hand pesa chichgi koro miyo. Jok maloko ohala mar chiwo hola piny ka chichgi koro miyo. To chichgi omiyo nang'o? Jowadwa osewacho. Ji nolalo tije. Lokruok mar puto mar yamo e lwasi. Uchumi mar Kenya, mana kaka pinje mamoko. Nikech achiel corona, ariyo lweny madhi nyime Ukraine, kind Ukraine gi Russia, mar adek koth ma ok wan gadieri. To magi nyiso ang'o, Victor? Mokwongo tik. Corona no medo it jopiny. Kuom thuolo mokwongo piny mangima nyaka joma nigi pesa, nineno kane wach corona chakore e piny Italy, ng'ato nigi pesa to konyal yudo thieth, ji koro wito mana pesa e ndara. Corona nego bende lero it jopiny, mondo jopiny ong'e ni nyaka wamany yore mamoko mag dak. Ineno ka sani ji mang'eny gimoro tindo biro ni working from home, ma iwacho ni nengo office space kata kuonde ma ji loko office sani ni piny mokalo e town, nikech ji mathoth nyalo tiyo koa pacho. Koro kawane ng'ama nokawo hola mogero go gorofa ni en odwa keto ofise mondo ji okodese. Nyaka koro par mopogore, ong'e ni to odwa loko gi udi midakie koso odwa loko ang'o. Omiyo corona mokwongo
Charles aneno ka walalo Charles mutimo mos makende. Charles mos makende walali matin kano kanyo ka sa bende pod medo gore gi wargi ne otemo lieko wach momio kama chope ni nyakwar Mgajwang ka otemo tumo wach mar coronavirus kata COVID-19 opimo kod piny Italy kama bende jomoko mane nigi pesa ne ochopo kama koro pesa magin go mang'eny go ne ok nyal konyo gi nyakwar Mgajwang. Mai kama wantie nyakwar Mgajwang gima duong' moloyo ma jowete osewacho ni kapok iketo koki e chenro moro amora mar hala mar hola moro amora nyaka isom chike moketi, nitie chike moko mopondo. Dwaro mar pesa kik mirikni idonje gimoro ka ok ing'eyo ni to hola mimiyani gin chike mane madhi tweya. Charles koro nyalo winji maler mokalo nitie kamoro mane idwa temo lero thuolo pod mari Charles. Erokamano Victor, erokamano timo mos nikech ng'ikruok mar tudruok. Corona onego yaw itwa jothurwa. Ahinya to Nyasaye otimonwa maber. Kama wadhiye ni mondo mi wabed gi ji e lemo mopogore opogore mag tayo piny owacho. Jok manyalo bedo gi rieko matut mago picha mambele. Chien kata nyocha namiyo ranyisi mar Charles koro wachako lali kendo witi kendo Charles mos makende nyakwar Mgajwang no kanyo kasa koro medo gore kod nyawargi. Charles koro winji maler mos ahinya ngima oridore nyaka ne network. Koro gima wacho ni kata mana e muma inyalo paro sigand Joseph kane en e piny Misri. Kane okoro lek ma oloko lek ma oket jo Misri mokungo chiemo mane ginyalo chamo higni mathoth. Mane en ranyisi mar kit telo maber ma kata koro ne oro nitie to pinje mamoko biro mana sumo chiemo irgi. Kuom mano temo wacho ne jopiny ni corona oyawo itwa ni kit telo mane monego wayier. Telo maneno nyime, telo makelo konyruok ne chandruok ma wan go. To Victor iwacho ni ng'ato ng'i kapok oketo sei, ing'iyo ma kapod ber. Sama nyithindo dhi nindo kech kuomi maonge rieko, ibiro keto sei e gimoro amora teknomi hola. Mak mana, hola ok inyal kawo ni dhi chamo. Hola en gimikawo mondo imed go yori yuto. Gimoro wako mae nikech koro ng'ato onge kata mana yori yuto. Wasebedo ka wapuonjore pod amedo jiwo oganda riwruok e teko. Saga manyayo kungo makoro nyalo holoru jomong'ere ma okoro chun ni mondo ikaw giri mondo midhi mosi. To mogik Victor, sani ng'ato onge chiemo ma nyithindo nyalo chamo machune ni mondo hol pesa ma nyithindo nyalo chamo nikech nyong'ie puro oduma, nyong'ie puro kothe mobiro manyasani gi. Kawane ni ng'ato nopuro bel ndalo mane wang'iso ji nopur bel cha. Kawane ni ng'ato nopuro muogo. Dongen kod edero. Dongorege to nyithindo madho nyuka kata tek manade. To mogik, gima wakadhe sani ni kaka jo Kenya onego lerit japiny mondo japiny otim yiero makare. Japiny kik tim yiero gi mirima, japiny kik tim yiero ga ole, japiny kik tim yiero no miye siling 50, japiny kik tim yiero na yiero wuod dalawa. Japiny otim yiero no yiero ng'at ma kapo ni corona machielo duogo to en ng'at manyalo bedo piny mapar magol rieko makelo konyruok ne oganda. Nikech sama wuoye kodi ma waywak Kenya kani, pinje kaka Misri to gero ndala kilomita 12,000 manyien. To gin be corona no omakogi. Gin bende lweny ma Ukraine gi Russia omakogi. En telo. Omakogi. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang aneno ka dakika medo gore gi wargi ka to weche bende thoth mokalo biro chunowa ni mar mondo mi wane kaka nyalo law tieko chenro ma kawuono. Charles, kawan kodi podi wach mari mogik minyalo weyo godo jo Kanyanam ka ikindi makoro dong kod ndalo maromo 21 kende to jo Kenya dhi yiero. Kanitie sama jo Kenya onego lem to tweyo mondo Nyasaye omiwa telo makare mondo kik wadogi e nak diriyo. To en sani. To kata ka ok inyal tweyo, to kanitie sama ng'ato ka ng'ato nonego lam Nyasaye moyie kuome, to en sani mondo Nyasaye omi paro maler mondo itim yiero makare.
Nyasaye mondo ritu. Erokamano ahinya, erokamano maduong' ahinya. Med pidho yien, ang'e ni wan gi nyasi moro mar pidho yien. Ipidho yien kaluwore koda hiki ma Nyasaye omiye bwo piny ka dwe mar 9 higa ni ka wasetieko weche mag yiero Charles. Erokamano maduong' ahinya, erokamano maduong' ahinya. Eric Oduor ka in Nairobi, wach mari mogik minyalo wegodo jowinjo mag Ramogi Radio kod joneno mag Ramogi TV. Erokamano VOJ, an gima nyanyisowa jogo mawinjo e radio kendo jogo ma bende nenowa e Ramogi TV en ni kuom ndalo modong' nyang'e dhi bedo matek ahinya nikech sani koro kama wadwa neno campaign dwa dhi mbele. Mak mana ni okipande mari nyaka irite sani. Omekata simu. Kikiyeo moro ma kipande ni belal godo. Kipande sani koro e okumba ni mwadwa tiyo godo kuom yiero madhi biro kuom wigi mabiro mbele kae. Koro waritu mana kwe waikre uru mana ga Charles wacho ni sani mano ema dhi konyowa, ema dhi miyo wanyalo yudo ka ngima nyalo lokre bang' tarik 9 kose ok nyalo lokore. To bende kik wabed gena ahinya ni tarik 9 ngima dhi lokre, nyaka wang' warite ndalo moko matin bwa sirkal chak tich kwa nyalo neno pogruok. Koro waritu mana gi kwe, kipande mari yo kumba mari sani. Erokamano nyigwa Ramogi. Okay, mana kamano ya Ramogi Jwang, erokamano maduong' ahinya Ramogi Jwang. Magi te biro ni kokalo nyakalondo mari mar Ramogi Radio kanyakla kod Ramogi TV kaka wuon wabiro ni achiel kachiel koke county mano ma Homa Bay. Omora ahinya ni yiero mar bedo kodwa okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. Edwin Okoth, wach mari mogik? Erokamano ahinya Victor. An wach mara mogik en mokwongo ni hola ma ji kawo mag ijuogo nyinyo moingo kata tamalo 100 kata 100 gi wiye. Kik wathor dhi ahinya. Kata ka bed ni seche moko ngima nyalo bedo matek. To be gima kelo pek man ngima mogik moingo chiemo onge. Chiemo e gima miyo ngima bedo mapek mogik. Kikoso chiemo ka koro ngima bedo mapek mogik. Sani wachiegni dhi keyo oduma moko, jomoko sechako golo oduma e puothegi. Gimoro timore ga kaluo ni seche ma ji ogolo oduma to iuso gi te gi $60 e kilo 2. Ka chopo dweche 8 mabiro wachako ng'iewo gi kendo gi $200 e kilo 2 mane wauso cha. Wabeduru motang' kata kwada uso gik mwasegolo e puothewa mondo wang'i mbele ni gini nyalo bet matek. Hapa ni ngaji masane ni osemiyo wapuonj moromo. Kik watim gik mwasebet kwa timo higni mosekalo mar uso oduma kilo 2 gi $60 kendo waduogo wang'iewe gi $200 e kilo 2 no. Erokamano ahinya Victor. Erokamano ahinya jowetewa. Mano Charles Odhiambo kane e county ma Homa Bay ka sub county Mandhiwa. Erokamano maduong' ahinya ne Edwin Okoth, jafwambo gi keyo marwa kaachiel kod jagoro maduong' mar KUJ mano migosi Eric Oduor ma bende wan go e chenro ma kawuono ma kaka wanene. Ne jowinjo wa duto te kod joneno ma wa duto te mag Ramogi TV wagwero kamano maduong' mokalo kuom chiko iti kanyakla kod kuom neno chenro ma kawuono ma kaka wanene. Kao kamano ka Nyasaye oloso thuolo wanarad kodi kendo e juma machielo e chenro mar kaka wanene to ti kod teko mani lweti mar ombulu ma owinjore tarik 9 dwe mar 8 higani. Elo producers mekwa, elo joma tayo chenro ma kawuono kawuono e kaunti ma Homa Bay ka wagone gero kamano maduong' mokalo. En tim maduong' ma oting'o ji mopogore ng'ato ka ng'ato gi tiji nyaka Ramogi Jwang. Orichi ma kawuono mad ng'wono ma Nyasaye bed kodi to med mana kit Ramogi Radio kod Ramogi TV ni mar magi kuonde ma weche duto te motende kod weche mag yiero, weche motende kod ngimani ibiro yudogi ka gituch. Oriti ma kawuono, nyinga en Victor Juma. Back to school the authentic Kenyan way with the Naivas Back to School. Naivas saves you money. Walter Nyambaga, Kani Nairobi,
Ma Ramogi TV. Malingling mago kapu mar dhi chiro. Kidonjo e duka to tem kik ikwany gima ne ok indiko kata gima ne ok ichano nyiewo. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Generation inakuja ni sisi tunalidi nchi. Justina Wangui wa Mae, Roots Party of Kenya. Ukiitwa deputy itika. Martha Wangari Karua, Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Tungetaka tuseme Wakenya wameamua. Rigathi Gachagua, UDA. We are coming to bring in change. Ruth Wambui Musheru, Agano Party. Battle of the Deputies. What would you like to ask your next deputy president? Send your questions on video to the WhatsApp number 0796 560 560. Keep your questions under 30 seconds. You can also text your questions to 22843. The Deputy Presidential Debate live on the 19th July 2022, 5 p.m. to 9 p.m. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Kitume mawakelonu otenore endhadhu magi kawa kikogi makare yud thumbe miero mapachoka Kama mzuka umepanda twende paka chini kod pinje maoko Baby follow my command like zombie e chenro mag tiedero ngoma uwake Kimwaga pesa ndalegeza